To kama kama wach nitiere nikech jo Kenya Kwanza wacho ni ok uwinjru kodgi maler kaka jo Azimio. Ka giwacho kama to loko kama nikech koro chalo ka gima jo Azimio ma dongere luongo ni dictate. Gine ma giwacho ni baka ni idhi time nade mogi winjo jo kocha cha. Jo Azimio ok dictate. Mokwongo jok mage mnowacho ni mondo gini otim through parliamentary process. Magi ma jatend piny mnowacho kende. Jo Azimio nowacho ni gidwaro multi-stakeholder process. Bipartisan multi-stakeholder process. Jo Azimio onge kama jo Azimio sega wacho ni gidwaro ni mondo gilose parliament. Ma jo Azimio kende mnobet piny wacho ni aya wacho ni parliament kata obedo no kodwar parliament kamano to kara wane ane wach mabowuok karu kar parliament kanyo. To king'iyo Azimio mokwongo mnobet piny bochiwo list gi. Jo Kenya Kwanza obet bang'e bang' wige eka giwacho ni mage jok magibotere mbakano. Omiyo gini king'iye duto mokwongo gimoro amora duto mosewach kaka mbaka ne time gigo duto osebet kawuok e Kenya Kwanza ok gisebet ka giwuok e Azimio. Maka ji wacho ni Azimio e hardline at okane kama gigo donje. Kata jok ma wacho weche moko magise gabet ka giwacho ni jo Azimio dwaro mana andishe gidwa mana mondo jo donje sirkal. Jok maloso marach gin na jo Kenya Kwanza gi. Ok en Azimio. Ok ginyal wacho ni Azimio dictate. Kwayo mane Azimio oketo nyaka sani onge ng'at moselose kwayo. To Azimio no wacho in very clear terms ne gidwaro mondo gini obed bipartisan, which is true. Bas ne giwacho ni mondo obed multi stakeholder. To jo Kenya Kwanza onge gima giseka wachno. Kaka mbaka ni itime kaka weche gi dhi mbele gigo duto. In fact jok ma dictate gin jo Kenya Kwanza gin jo Azimio. So jalup jatend piny Kenya bende nowacho ni achiel kuom gige madhi timore.